kaka wanene this morning. the most. We have agreed. We've consulted amongst ourselves and we have agreed. We are back. Who is we? Who are we? Mani penjo mago muna nge. Ingeni senior no chako gigi moro ni lock pattern. Kagik moko kidhi kakidwaro lock pattern. Ingeni Kenya ni to marwa. To wasebede mang'eny to waseneno kaka gik moko dhi. Bang tok yiero mar 2002. Isen 2002. Ineno ka jo opposition no dhi endara. Gi demands irreducible minimums. Mawabedo gi dialogue ariyo. Mokwongo inyalo paro mane oluongo 7 aside. Wachoko bedo gi 10 aside. To 10 aside gi gin dialogue ma jo bete e room. Mokelo bipartisan approach. Magi wuok gigi milongo ni NADCO report. Mano bedo adopted the parliament. Mo biro gi proposed legislations ochiko. Mano nego beni koro bunge tima ngowa kadho. Achiel kuom gine IBC makoro ni neno kane gi sign KICC kagi wacho ni wawinjore. Tinge ni gimok ging'eyo ni ya samane gidhi KICC no okeno opposition emano dhi endara dhiro sirikal mondo miyo dhi osaina ngowa chik mar IBC ni. Nyithindo gi no golo list margi. Gima jogi onego ng'e mokwongo ni ya Gen Z gi ok gin jo siasa. Omiyo ki address issue gi to ki address political solution. Mokwongo ng'iyo ni ya list mane gichiwo cha. Ang'o gini magitimo ang'o magidwaro. Achiel kuom gik magisiko ka giwachen good governance, transparency and accountability. Gigi king'iyo onge kama neno ka jo Gen Z wacho niya ni koro ket the face of Kenya e cabinet mondo mi koro wa achieve transparency. Dongi wacho ni jatelo nyaka bed ng'ama nigi prescription nyaka ne mbele. Kore mominjo kwa nyisi niya kama ne inti kani winjo jowete wa mano timo interview gi William Ruto. Winjo ko nyise ni jo Gen Z wacho ni you are not getting it. Manyiso ni poki winjo gima wanwa wacho ni gima wadwaro. Wano kwa nyisi ni recycle old politicians e sirikandi. Wano kwa nyisi ni mondikel jok manyochi yombe kura karane wadhi e kura nao. Nikech ka koro pile obroga dhi e kura kose yom ng'ato yombo to yombo ng'ama chielo to ng'amo yom gi ng'amo yombo cha duogo to loso sirikal achiel. Ka ji oseinyore. Ka ji oseinyore ma ji osetho. Then koro wacho ni koro wayie mondo wati e achiel. Okapani mani gima Gen Z wacho. Achiel kuma gima wasenene e wigi adek mokadhogi. Ni kata chapter 6 ma wasebet kwa ywakne chakre 2013 nyaka sani. Nyithindo go implement gi wigi adek. Ma opulence manche waneno bendera manche nitiere mtokni manche overlap ji manche ruko gi ndege akini ni winjo mogi ndege kaywa karango kuma dake weekend yanda ja winjo gi ga helicopter ko chakore sari okinyi kalo mang'eny weekend nyole makata wa bunge nche bire sessions gi chopa mago rumo kori neno ka okonyiso ni nyaka wabie mesa ng'ato no penyo ni nyaka wabie mesa eka murko meno werwako samar 1900 nyaka wabie mesa eka wanyisi sirikal ni ji lal mondo weji lal nyaka wabie mesa koka komiti mang'owa dhi nikech magi gik motimore maonge mesa ma jo opposition obiro mobet gi sirikal magi gi otimore richo mane manitiere ka president owacho ni wadwa loso sirikal ma okodewo ni jaduon bura man kwe ber budho ing'eni ya Victor aparo ni imbe koro you are not getting it obende en jogo anguru nanak ipa no kidonjo nikech jogi okowacho niya okno wacho niya ni cabinet nini ok ni face mar Kenya omiyo okwadware okne giwacho ni en face mar Kenya gine giwacho ni cabinet nini ok ti
jatelo wuon bobiro mowacho ni embo tim assessment oyudo ka cabinet ne ni ok tim ang'o ok ti koro manyiso ni the honors en kuome en mosi accuse jogi manyiso ni koro nyaka en modogo tim soul searching owach niya cabinet mana chiwo cha ne clueless rudderless onge gima gitimo ne jo Kenya for the 20 months magibet office koro sani adwa yieronu kendo ji mabiro tiyo koro kinyis jo Kenya ni adwa timo dialogue mondo amiu the face of Kenya onyalo kelo face of Kenya no to oyudo the worst cabinet moingo kata mano ugolo koro gimonego nyis jo Kenya ni adhi ng'iyo competence adhi ng'iyo jok mabro address issues abro ng'iyo jok mabro implement manifesto mar Kenya Kwanza plan mar wachama no wadonjo godo cha gibro implement gik ma jo Kenya gone koko gite cabinet madwa miyo bro timo nani bro address okinyis jo Kenya ni koro nikech jo jenzi ogo koko kora kelo dialogue akelo politicians te mondo kora timango ami teach it is not about jin kech kata sani kimia Roslyn ni mia teach kawuono to aonge competence midwaro ikonyo jo jenzi ikonyo jo Kenya nani nikech ane mayuto ineno ane mikwanya iketa kachecha iwacho ni koro akelo Roslyn to samoro Roslyn no we class ang'wen ok kata gimodhi timo kachecha but nikech koro timo face of Kenya koro wambe nyaka wabede kachecha face of Kenya okid address issues mag emomiyo owacho pile niya the politicians are not getting it pod wagoyo siasa mane wagoyo 80s gi 90s kare gin pap day to manyiso ni ka wadhi pap kachecha to wacho ni koro wabede room Jay Bonyo inolemo ni wami Fred in wami mabio Jay wami madong koro one face of Kenya watiyo ko wadhi mbele ero kamano ka Fred pogogo wi adwa na dukiri Jay Bonyo geni kuma nyara wilo tike godo ni adwa na wach ni gima an gi pacha yes